Machiegni wachako kod kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni doho ma Homa Bay orem somo ketho ne achije auchiel ma bende itudo gi mibadhi mar $348.9 ma bende ne mar gedo mar apise mag od bura mar kaunti ma Homa Bay bang' jong'ad buche ariyo e dono yango ni ok ginyal dhi nyime gi burano kaluwore kod tudruok ma bende nitiere kindgi kod moko kuom achijego. Tich abich juma mokalo achijego magin Faith Apuko mane en karand od bura ma Homa Bay, Daniel Kaudo ma bende ne en karand od burano, jatend migawo machon mar lowo e kaunti ma Homa Bay Roslyn Odhiambo, James Oyuka kod min ode Mary Polly na magina directors mag kambi mar Heartland Enterprise Limited. Patrick Tunoi kanyakla kod Patrick Tunoi ne omaki chieng' tich abich juma mokalo ka itudogi kod mibadhi ma kamano. Jong'ad buchego e doho ma piny ma Homa Bay Jacinta Orwa ne owacho ni ok onyal dhi nyime gi yalo burano kaluwore gi tudruok mantiere kinde kod moko kuom achije e burano. Ne ochwalo burano e doho mamalo kata High Court e boma ma Homa Bay mondo mi ema bende ne som ketho ne achijego. Kata kamano jang'ad buche e doho mamalo ma Homa Bay Lady Justice Olga Sewe ma bende ne ok osomo ketho ne achijego ne owacho ni dono onge gi oteku mar yalo weche mag mibadhi. Ne ochiko mondo mi achijego tere doho mayalo weche mag mibadhi e boma ma Kisii kama giko ne otergi mondo mi odhi osomnegi ketho mag gi. Komachielo wadhi kaunti ma Kisumu.